Rawera moro achiel kod magina ma owito ngimane e kinde ng'anyo mar kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler ewi chal mar ng'anyo ma Migori kawuono. Rawera ni mabende koro pok oyang' nyinge, mabende wachore ne en achiel kuom jogo eko mane obang' ng'any Boma Marongo ne ochiel kod lisasi e kinde rakruok manobedo e kind obila kaachiel kod joma ng'anyo. En migawo mathoth e kaunti ma Migori yango ni rawerani mane ogo kod lisasi e ng'ute ne oringo e osiptal maduong' Marongo, kata kamano ne owito ngimane kane pok orwake e od thieth. Ka opogore kod gwego mag Rongo, ng'anyo e kaunti ma Migori bende onenore e Boma Wendo, Migori kaachiel kod Isebania e sab kaunti ma Kuria West. Kenya hinyore to en owacho ni en protect mali ya wananchi, mali ya serikali. Kanyiso president ni president ne wahero to tich otamo president. Wadwa ng'anyo nyaka chieng' moro wawinj ni odhi dala. Congress power. E Boma ma Migori kwan jogo manie owuok oko mar ng'anyo ne ni piny ka ipimo kod kinde ng'anyo mokalo, ka bende ne en ng'anyo mar kwe. Rawere mane ng'anyo kata kamano ne odina paya kendo moko mach gino mane oweyo ka chendego mag wuoth kaachiel kod ohala mbemore piny e Boma Migori. Agombo wacho ne President Ruto niya, koko nyal tiyo tich otame, odhi dala, waol, jo Kenya ol, waol gi nyithindwa minego, jo Kenya inego pile ka pile. Anatembea hapa anatuambia atasaidia vijana. Saa hii hatuoni ile maneno alisema ati bottom up. Ruto aache kutudanganya. In fact, hakuna Kenya Ruto anatusaidia nayo. Tangu aingie uongozi tumenunua sukari 250, sabuni amepandisha, tumechoka, aende nyumbani. Rawere ni oramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka tend piny Kenya William Ruto winj dwaro margi kaka rawere. Tich ma Ruto tiyo wago oeo kata bedo Sakayo. Ruto sani waluongo mani Farao. Nikech Farao ema notiyo ji tich ma Ruto tiyo wagoni. Omiyo wan kaka wajo Migori wakijende matindo, barua nyocha ni waseoro ne Ruto gi gik mwadwaro. Ema warito ni otim mondo wane kaka dang' wadhi mbele kaka jo Kenya. Wacho ni vijende biro yudo tich koyudo loch. Ne omiye kura to tich onge. An ariemba apiko ma weya apiko ma dok dala. Koro sani wawacho ni Ruto must kwayo ni mondo sirikal ifado bro miriambo karang'o. Mar ariyo ok wadwar tich, wadwaro chiemo, wadenyo. Giwane gin geng kod jatendgi manyalo wuoyo kod piny owacho ka gima gidwaro en ni mondo koro gigo mayande gisekonyo tend piny Kenya William Ruto ema koro chop duto. Nataka kuwe kwa negotiation na yeye. Watu wetu wenye walikufa lazima wafufue, ndio tunaongea na Ruto. Si ni ukweli? Vijana power. Vijana power. Sisi kama Gen Z hatutarudi nyuma na we don't have room for negotiation. We don't have room for handshake. Wanajua kumani yuto gini pinyo timo mjengo wago ma mjengo mokwa yuto pesa mwachiemo. Jok mani gi pesa keto gi tich matek nigi keno gik moko malo ok wanyal yie. Kok inya duoko no gik moko chien to Migori County ka to kwadwarie. Nyaka ne ng'anyo ni motele kod rawere chakre. Ng'ata achiel osewito ngimane e kaunti ma Migori ka ji maromo 12 osidonyruok bang' obila chiel kod lisasi. Obila ariyo bende oseyudo hinyruok e kinde ng'anyogi. George Juma, Ramogi TV, Migori.